mondo kik ti gi bunde. Kalure gi chik mantie sani, bunde onego bed ni tiyogo mana ka obila ngimane oneno ka ngimane koro ng'ato dwa kawo ngimane yo ma ok ber, to gi kata kong'iyo ngima mar ng'at mopogore. Ndalo moko nitie court, jopiny moko, jo Kenya moko nodhi e court iluongo ni Katiba Institute. Ne gidhi e court ka giwacho ni sheria ok onego bed ni oyiene obila mondo ti gi bunde e rito, wawach ni rito mwandu, kata ng'at moro ma wach ni obila no mako to ringo tiyo kuome e yo makamano. To wachno court nowinjo masani, to mano be sheria mantie ni obila kotiyo gi bunde onego bed ni mana ka ngimane owuon nitie ng'ama dwa kawo ngimane yo moko winjore, kata ngima mar ng'at mora mora. To ok ni otiyo gi bunde kowacho ni orito go mwandu. Mano sheria sani ok oyie.